Ka waloro twak mar okinyi makawuono thuolo marwa mano miwe ma aneno korumo e bwo nyiriri 30 wachni mogik ka watieko twak marwa kotudore kod loro kembe sukari. Jopur obed dichiel oriw federation lwedo mondo tackle these issues. An kako Okoth aonge teko kenda ka onge jopur mamiya support. Mano number 1. Mondo kembe gi odok kaka ne gin. Mondo gitim rego water nyithindo school fees. An kanye momaka kech an affected. Nyathini kucho niluong ni Ken mano wuoda kucho University Nairobi University. Adhi yudo pesa kanye ko kadhi awuoyo gi Soni. To Soni ero nyal adhi wuoyo kod kech gero girego. What about other parts? To education is key. Kendo amor gi our president owacho ni education nyaka bedi. All leaders minister mar education. Wapenjo ngito pesa makoro watero jogo to mana mapiyo ka watieko. Mana mapiyo kwa tieko Ezra. Machielo adwani organization mobedo registered. Giwe bedo paralyzed nikech an dango ka kwer gi kiki register. Serio yienegi. To kiki use nying organization mar Kenya National Federation of Sugarcane Farmers. Gi use margi as per the certificate margi. Ka ogitimo mano tabiro tero gi court very quickly. Kochakore kawuono. Erokamano ahinya. Wabunge to review. Giwinj wach mopiyo wadai be wacho, owache ng'at achiel. Daka winje mwalo kod Nyasa kata Nyando Sugar Belt kata Western. Ang'o matimore ka? Ok miyo gino onge gi impact. Wadwaro sugar development levy, wadwaro loans, wadwaro act. Mondo control importation of sugar, kako ilo pesa, kako ningipur niang, kiuso niangi, to ingi loan itiminade, kaka mbio kobeti in time itiminade. Ni mai mok giwinji, magi marach na kwedo. Erokamano ahinya Ezra Okoth, jagoro maduong' mar Kenya National Federation of Sugarcane Farmers. Kuom kawo thuolo mar e studio kinyi makawuono watwa kotudore kod loro mag kembe mag sukari.